Tere kaunti ma Kisumu nyakorom gajuang kama ngata chielo witongi mane kama moka dek dinyi megido thieth e ka thieth maduong ma Ramogi gingo dinga referral hospital e kaunti ma Kisumu bango Obila marita paya chielo gi magina tulo yangore ni no muche kinjori matatu kod Obila go kendo mokelo rochruok makamana Millicent Adhiambo miwale ko ya kaunti ma Kisumu. Kwani hapa Kisumu sisi ni wanyama en kalore kod lweny mane omuoch okinyi makawuono e kind Obila kod joriemb nyamburko mane laore mang'wech ochopo e alwora ma Juakali e boma ma Kisumu kapok rakruok ochakore ma Obila go oyawo dho bunde nono. Kuom mano gi ichwang jopiny ma Juakali nochako ng'anyo mar kwedo okang' mamalo tim makochno ka gidino apeyni e boma ma Kisumu. Bange negi mako apaya mochomo tesendo Obila ma Kisumu Central. Chopo gi kanyo maonge ketho seche negi monjo tesendo Obila no kendo tugo lweny gi Obila go. Ng'anyo no bende apoya nono orocho yore ohala kod wuoth mapile e apaya ma Jomo Kenyatta kod alwora ma KCT. Kamae e kaka ne giloso ka ginyiso ichwang' margi e wi masira no. En chik mane? Mano ken gimoro maber kuom jopiny. Kendo iwa wang' marach. Chiel nyaka chiel ogoye tienda. Mag cholen malisa sie maka. Nyaka chiel ogoye tienda ma wani wakawo gika waketi tuk koringo dhi hospital. Kendo achiel to chowo ino ne kacha makata remo mantie kanyo neno gimotimore. They have killed innocent people. Gari ka nigi number plate, gari onego bed ni gari no ikawo number plate ne timanyo wuon go. Jo motimo marach te mondo kaw ne gi atwa mondo nyisni chik nitie manyalo tiyo ma ok gitigi thorax kaka ne gitiyo. Jotelo le mopogore kaunti ma Kisumu kamotingo jadura ma Kisumu Central Joshua Ron kod MCA ma Railways Samio Nyango ochopo limo joma no inyore e kuonde yudo thieth mane otergie kendo seyo mokalo Obila kuom tho bayo abaya magina aoyaye. And we condemn it. And we are saying as Kisumu people that going forward it will force us to arm ourselves. Because we are now dealing with goons, we are not dealing with police. It is enough. I would ask your transport, I would ask our people from your transport to tell their conductors and drivers to stop giving police officers this 100 bob. Mondo wane kumagidhi ye. Wala ndo kakawuono. Ni chakre kawuono siling 50 ki siling 100 ru. Achielo go bade mokadho, achielo go agoge, lisasi pod ni agoge nyaka sani. Lisasi gi wakwanyo lisasi moingo 20 e pap kama ne gibaye lisasi. Awacho ne polis ni wach ni okwaweka. Wach ni wadwa tero nyaka malo, nyaka wanini jogo mogojo wagi monego gibunde oter moduoko penjo monego giduoki. Bang' rakruogno maka gi kache kind Obila kod Juakali kar sa 7 mar odiochieng' weche wuoth kod ohala ne odoke wang'e. Ng'ata achiel kuom ji 4 go mane magina omako e masira no nyadendi ma jahigni 19 moyangi ni japuonjre e skul nyiri mar Ang'ala mane kalo koting'e wi bodaboda owito ngimane kendo ringre osetere kar kano ringre ma Aga Khan. Ji 3 moko 2 kuom gi dhi nyime kod yudo thieth e osiptal kaunti ma Kisumu. Ng'ata achiel to yudo thieth e kar thieth ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Ji 3 go rito bero ka ngimagi to koro ni kare. Endarita boma ma Kisumu kata kamano pok ogolo wach moro amora wi wach no kopogore gi wach mane jatendgi ogolo ni apisa 2 ne osendiko dhogi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Okang' mar golo paro mar chik